ohala kod oganda yuago lal apinyo wacho ni okobiye mondo ming'anyo chako bage pachwa da kethruok mar mwandu mano timore gi nyalo weche mag ng'anyo kosekalo kende anyalo komanitie kod wacho makawo thuolo ma kamano baga ng'anyo giwegi bende weche mag sikunde kinde ng'anyo timore pacho sikunde moko iro malungo wang' chopo kendo hinyo nyithindo penyo maduong' en ni en ng'ama biro reso kendo keto jopuonjre kama piny wacho ni skunde ng'anyo jonyuol onge kama dang' weye nyithindo kata onge kama magi bedo kopogore kod adhi e sikul ka bende koro en ng'ama biro kawo okang' mar jopuonjre oriti e sama gidhi sikul kata mondo mi kik weche mag ng'anyo ruch Ramogi ne wang' sane weche manyien mag chenro mar OIMORE. Wengi wameumia, chomwa, wale ambao wamehusika lazima tuwashtaki. Ji 13 oseyangi ni otho ka moko mohingo 30 pod nitie konde thieth mopogore kaluwore kod ng'anyo manyoro. Watu wamekufa watu 7 jana. Juzi wamekufa watu 6. Atuona jiita kiongozi. And that is why we told Uhuru Kenyatta on his face, hatuwezi chagua hiyo mtu. Sirkal wacho ni ok gibiye kendo mondo ng'anyo timre pachoka. Ka kweth mar Azimio to ramo ni gibiro ng'anyo kendo tich adek juma manyien. Mimi nilikuwa nimefika hapo hivyo. Wakatuambia tukae chini. So they started just kutupiga tu. We received one death at the end of the exercise and 4 injured. Duoro podo kwako boma masondu ka lweny dudo e tong' mar counties ma Kericho kod Kisumu. Yakora mweka kapile tujikodwa namba wa matudo karia deka uchiel nono na chiel kachele YouTube, Facebook to kod Twitter. Wago kodimbaka emago ma wakelo ni gilaksiche gi nyinga Ochieng' Emmanuel. Machegi ni kero nyakora Ramogi nyinga Simfrozo Kinda jaloko marwa Belinda Adhiambo. Maromoji 13 oseyangore ni owito ngimagi kalore kod ng'anyo manyo bagi kod riwruok mar Azimio la Umoja kod kweth mamoko. Eten migawo marita kwe Kithure Kindiki okoni mohewo ji 300 osemaki kod obila kendo chano chwalgi e nyim doho. To kaka jafamo maro Walter Nyambaga lero, jaod bura mama Voko Patrick Makau ne omaki makaeto we thuolo kitude gi ng'anyo mamlolongo. Familia mathoth koro ni kod kuyo kalore kod lal mag ng'anyo mag Azimio manyotimore nyoro. Lipoti yango ni nyaka sani maromo ji 13 osewito ngimagi ka ji 8 nyotho nyoro to mamoko 2 bende oyangi ni owito ngimagi e kaunti ma Kisumu kama ng'ata achiel nyochiel kod Magina Kondele to machielo to ne owito ngimane kar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital e gwenge mag Busia. Bende oyangore ni ji 2 ne owito ngimagi kokalo e ng'anyo mag Azimio kod kweth mamoko. Matimore ka ji maromo 33 to noyudo hinyruok e gwenge maka kod kacha ka moko to nyuthiedhi kendo we thuolo. Ten migawo mar arita kwe ngire Profesa Kithure Kindiki kalose kaunti ma Kajiado lero ni obila osemako ji 300 kendo ibiro chwalgi e doho kiturugi kod ketho mag mwandu ji kod chocho kwe kind oganda. Wale wote ambao wamehusika lazima tuwashtaki na lazima wahukumiwe wote. Hiyo kazi imeanza na leo hii tumeanza kushika wale ambao walifanya hiyo kazi. Tumeshika watu 312 akiwemo mbunge ambaye yako kitini saa hii, na tutaendelea tushike hata wale wengine ambao ni viongozi wa sasa ama viongozi wa zamani ambao walichochea ama kuchanga pesa ama kusafirisha wale wakora walisababisha ile hasara ambao tulipata jana. Kama chelo, jaod bura mama Voko Patrick Makau ne obila mago kwach kichondhi okinyi makawuono kendo dino ne kumse chibura kapoko we thuolo
Pati konde kodhoge log tich mar obila ma Nairobi, ka itude kod bedo kod ng'eyo, kaluwore kod ng'anyo manyo Uganda obage ka chung od bura ma Mavoko e kaunti ma Machakos. Ng'anyo manyo weyo ka mwandu mag apaya maduong' ma Nairobi Expressway okethore. Obila omiyo Makau chik mar goyo lipot kobilo odiochieng' makiny, chieng' tich abich e kar saa 4. Jatend migawo mar ohala kod keto mwandu Moses Kuria kokalo e mbui mare mar Twitter ne ogolo dhoge kendo owacho ni jogo makelo tulo mlolongo gin ji mane odar e lowo mar sirkal, kendo pod nitiere mahino mar daro ji mamoko e lobno kata gidhi nyime gi ng'anyo. Jaod bura ma Mavoko Patrick Makau bende oruwe kod dwoko yor mbui achiel nogo mar Twitter kakwere wi wach daro ji modak e lope ma Mavoko. Onyise ni jodak ma alworano ni kod ratiro. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Jatend piny Kenya William Ruto kod jood bura mag UDA oseyo gai mar Azimio Raila Odinga kuom chano ng'anyo mag tulo kaka yo mar donjo e piny owacho. Itelogo mane olose gwenge mopogore opogore orore duol achiel ni Raila buto e tok pek mar ngima kod chik mar omenda e bago ng'anyo kaka yor donjo e piny owacho, kendo ramo ni mano ok bi nyalore. Kaka Chris Owino leronwa, jotelogo koro dwaro mondo kaw okang' mager ne Raila kaluwore gi tho mar ji 9 kaachiel gi kethruok mar mwandu. Kaluwore gi ng'anyo mag Azimio mag chieng' tich adek jumani mane oweyo ji 9 ka owito ngimagi kaachiel gi kethruok mar mwandu, jatend piny William Ruto, jalupne Rigathi Gachagua kod jood bura mag UDA owuok oko kendo sayo gai mar Azimio Raila Odinga kuom chano tiyo gi tulo e donjo e sirikal. Latest episode of the violence in the guise of protesting the rising cost of living was one of the many evil schemes by the opposition leader and his sponsors to bulldoze his way into government and to ensure that the transformation agenda by President William Ruto is neutered. Wewe ulipanga mapinduzi, wa Kenya wakakufa. Wewe ukakuja ukaangaisha Mheshimiwa Kibaki. Ile kazi angefanya, mkeka, choo, sijui nini, muda ikapotea. Ndio huyo umekuja ukadanganyana pale kwa Jubilee, Big 4 ikapotea, BBI, sijui nini, ukora, tukaingia kwa madeni. Jatend piny William Ruto kod jodito mag Kenya Kwanza wacho ni Raila obuto e tok pek mar ngima kaachiel kod chik mar omenda mar 2023 e chwalo agenda mare madonjo e piny owacho, gino magiramo ni ok bitimore ngang'. If you purport to be protesting on behalf of the people over the state of the economy and the high cost of living, how do you mitigate that by sabotaging the same economy? How are you dealing with economic challenges to the ordinary mwananchi by stopping that mwananchi from going around their day-to-day hustles? Mimi nataka niwaambie kwamba hii ni mbinu ambayo imetumika hapo awali, kwamba baada ya uchaguzi watu wanaleta mambo ya fujo ili wakatiwe nusu mkate. Today you are sponsoring anarchy with your sponsor and handshake brother so that you can enslave this country. I want to promise that you will not succeed again. Kaoloso e counties mag Tharaka Nithi kod Kitui, Ruto olero ni en kit Raila Odinga mar mucho tule kinde ka kinde tok yiero bang' rem ka otelo kaachiel kod tungo piny owacho. Kaluwore gi jotelo mag Kenya Kwanza, ng'anyo mag Azimio ichwalo kod jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod ogai mar Azimio Raila Odinga kaka yo mar ketho chenro mag piny owacho bang' Kenya Kwanza loyogi e yiero maduong' mokalo. What happened in parts of the country on Wednesday was pure economic sabotage by non-political mercenaries with ulterior motives aimed at reversing the upward economic trajectory that has been driven by the Kenya Kwanza administration. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua kod jood bura mag UDA koro dwaro mondo kaw okang' mager kapino ne ogai mar Azimio Raila Odinga kuom bago ng'anyo mag tulo, tho mag ji 9 kaachiel kod kethruok mag mwandu mag jopiny. And I want to ask our president that time is enough. There is time for everything. As even the Bible tells us, it is time to deal with Raila squarely. There is nothing much to be scared of. Na wale wote ambaye waliharibu mali na kuimba lazima wakamatwe, wapelekwe katini, wafungwe.
Jotelogo wacho ni uchumi mapacho kae ne okethore kinde mosruok e kind jatend piny machon Uhuru Kenyatta kod Raila Odinga, gino ma omiyo Azimio onge kod ratiro mar goyo koko ewi pek mar ngima ka gikwayo Azimio mondo mi Ruto thuolo mar chiero uchumi. Mr. Odinga and Mr. Kenyatta, you know it is you two that got this country to where it is today. Give President William Ruto the time and the space to fix your mess. He has the ability and capacity to fix that mess, and he will. Anakuja hapa kutusumbua ati tumeharibu uchumi. Mwenye kuharibu uchumi ni Ruto ama ni Uhuru? Nani aliharibu uchumi wa Kenya? Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kweth mar Azimio la Umoja luongo ng'anyo machielo tich adek mar sundo piny owacho mar Kenya Kwanza. Kane otelne gi kod ogai mar Raila Odinga gi jatend Wiper Kalonzo Musyoka iseyo piny owacho kuom tiyo marach gi obila mar hinyo oganda kinde ng'anyo. Kaka jafwambo marwa Eric Owenga lero, Azimio seyo piny owacho ni tiyo gi teko mathoth kuom jogo mang'anyo. Bang' bedo koromo odiochieng' mangima e karo ma Ramogi Odinga Foundation e alwora ma Upper Hill, buore ka nyangile mag Azimio ne ochopo e winjruok mar luongo ng'anyo machielo kendo. Mae to ka gibiro yweyo kuom thuolo mandalo 5 kama bende gibiro dhi nyime kod lemo oganda manyoyudo hinyruok kinde ng'anyo kaachiel kod mamoko manyoyudo lal. Tumetangaza siku 5 ya maombolezi kwa wale watu wetu ambayo wamekufa na wale ambao wamepata majeraha. Kwa hivyo siku 5 hizo hakuna chochote kitafanyika. Lakini tumesema Jumatano ijao tena Kenya yote watajumuika. Kutakuwa na kamkunji ingine Jumatano ijayo. Wapende wasipende. The KK regime has panicked and they are trying to block this process. There is no looking back. There is no turning back. We see you on Wednesday. Kalore kod kwan oganda mane olalo ngimagi kinde ng'anyo, Azimio no tudo piny owacho kod thoego ka giramo ni onge dok chien nyaka piny owacho winj dwachgi. We are going for individual responsibility and culpability against individual officers. We are also going for individual culpability against police commanders whom we have reason to believe know or ought to know about the illegal actions of their officers under their command. We stand in solidarity with victims of this police brutality and their families. Tuliona polisi jambazi ambayo walikuwa maamrishwa kujitokeza kama maadui ya Wakenya. Wakaanza kupigana na Wakenya kwa njia ya kijambazi. Wengi ya Wakenya wamepata majeraha. Wengine wamefariki kupitia kwa risasi ambayo walipigwa nayo na polisi. Esechego bende Odinga gilange nosemo wang' piny owacho ewi monj moko mosenenore e moko kuom gwenge mathuruka karang'isi en Sondu, Kisii kod mamoko. Tunaona mwanzo ya yale vile ya kijambazi ambayo inaitwa ethnic clashes ikirudi, na hiyo inaletwa na hii serikali. We're in the process of compiling complete data from across the nation on the victims of this oppression, and we'll share the same with the country in due course. These acts of brutality are running side by side with politically supported acts of ethnic profiling in parts of the country where ethnic-based militias are being formed and facilitated to attack other communities with crude weapons with the support of the state. Kweth mar Azimio koro wacho ni gibiro kawo thuolo mandalo 5 mar chung' kod oganda manyoito anyuola margi e kinde ng'anyo kaachiel kod manyo omenda mar chung' kodgi e kinde lit masani kapok gichako ng'anyo machielo juma manyien. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wantiere wechego en ni piny owacho kwano lal mar Muslims milion 700 kaluwore kod kethruok
e mwandu mane apaya ma Nairobi Expressway kende. Jatend migawo mar wuoth Kipchumba Murkomen mane olimo apayano koro wacho ni piny owacho biro neno ni jogo mane oketho kata mano bago ng'anyono biro chulo lal mane oneno. Edwin Okoth leronwa lal ma bende moko kuom ohelni ma yudore e gwenge ma Mlolongo kama ng'anyo ne otimore tich adek. Mlolongo e kaunti ma Machakos en kama ng'anyo ne otimore kuom thuolo malach e alwora ma Nairobi chieng' tich adek. Oganda mane odonjo e apaya mar Nairobi Expressway ne oketho mwandu ma koro wachore ni nyalo romo siling milion 700. The damage only done on the expressway could be anything up to, for that short period of time, could be anything up to $5 million. And if it reaches that level, in one infrastructure, I'm not talking about the railway, there are 4 railway stations. Ragenge apayano ne owo ma ok tin ne kilomita 3, kama bende jong'anyo wachore ni ne omuko wang' dede ma okete apayano, maua kaachiel kod moko kuom tesende mag rwako nyamburko. Murkomen wacho ni ogibiyie mondo gima kamano timre kendo. That the government of Kenya is going to do everything humanly possible to make sure that we bring all the perpetrators to justice. And I want to say that those who are even planning to repeat these acts, they will meet the full force of the law. And we must use this action that happened here yesterday to be an example to everyone who is going to be able to do such a thing in future, that they will not repeat again. They will never try to do this again, because we will make it very painful for them, not just for now, but for the rest of their lives. Odichieng' mangima, jotije na ywayo apayano, ma pod olore kind paw ndege ma JKIA kod Mlolongo, kendo wachore ni nyalo yawe bang' jumbe 2. Obila pod oketo arita e apayano, ka chuma mane okethi wachore ni nyalo chopo e lwet jous chumbe moti kata scrap metal dealers. We have spoken to them in all our social media forums, specifically along Mombasa Road. All the dealers, scrap dealers along Mombasa Road, not to engage in the activity of buying and selling of any metal that was vandalized yesterday or anywhere in the country for that matter. We are not going to encourage that, and as associations, we are working with the Scrap Metal Council to see that anybody who engages in the purchase and the buying and selling of this metal will have his license delisted, and we are going to get him out of the roll call of all the associations. E gwenge ma Kitengela, johala kwano lal bang' monj mano time kinde mane ng'anyo dhi nyime. Duka mar Eastmart pod kwano lal mano yudore mwandu mano kethi, kod mano kwal ka jotije ni kod tich matek mar yweyo dukano mondo ikene doke ohala. Ilikuwa mbaya. Sababu niliweza kuengage polisi mara kadhaa na hata pia walikuwa overwhelmed, to a point hata pande yao pia walikuwa attacked. So somehow for some period of time tulikuwa helpless. Right now we have to do an inventory of what we lost. Na hiyo ndio sasa tunaanza sasa kwanza tuondoe labels. After removing the labels, most definitely we'll be going to our inventory so that we can be able to ascertain exact what we lost in the process. Lal makamano bende ne oneno ne ohelni mane okotiyo odichieng' mangima. Piny owacho medo ramo ni ng'anyo machal kod mano tim chieng' tich adek ok bidhi nyime ka jokanyo mar riwruog siasa mar Azimio la Umoja One Kenya bende ramo ni gibiro dhi nyime nyaka piny owacho chikite ne jopiny. En chal ma medo ketho lwasi mar ohala e seche ma ochumi mar Kenya yulo kendo oganda nyagore gi yuto matin. Edwin Okoth, Ramogi TV, Nairobi. Atamalo 50 mar jopuonjre skund primar ma Kiumwini mantiere Kangemi e kaunti ma Nairobi norem chopo e skundno kawuono tok jowadgi yudo hinyruok kaluwore kod iro malungo wang' manyo obila odiro ma ochwo lwar e skundno e ng'anyo manyoro. Ten skundno yango ni jopuonjre ma ok tin ne 40 nyo otere kar thieth kendo ne otimnegi thieth bang' midhiero. Skul mar primar ma Kiumwini mantiere Kangemi kaunti ma Nairobi en achiel kuom skunde mani kod achiedh nade kaluwore kod ng'anyo manyobagi kod kweth mar Azimio odiochieng' manyoro. Chuny jopuonj koro dang' ni gima ne nyalo mono atamalo 50 mar jopuonjre chopo e skul kawuono kaluwore nitiere ni somo kidek chung' e wi ng'anyo madhi nyime e pachoka. Jopuonjre skul ne nyorik dhi nyime kod chenro magi mag somo kaka pile, kinde ma iro malungo wang' nyol ware achiel kuom kilese manyo jopuonjre nitiere. Tia gas nyo bae wall ma school, minyo donje school, minyo hinyo nyithindo manyo bete class machiegni gi wall. Nyasaye wagwanero kamano kabisa nikech kadi nyo ok en Nyasaye
nyithindwa gidhi nyotho. Chochni kod buok nyomiyo jopuonjre 42 ringo de od thieth ma Eagle Nursing Home. Kaluwore kod director mar od thieth mar Eagle Nursing Home Laktar Sikuku, jopuonjre go ne ni kod buok kaluwore kod chochni manyobedoe. Jopuonjre 41 nyo thiedhi modok pacho ka achiel kuomgi pod yudo thieth. We brought them in for first aid and also emergency resuscitation. All of them, we are pleased that they responded, though one of them is admitted. Jopuonj kod apisas e migawo mar somo koro penjore gima ne nyalo mono jopuonjre go chopo e skul kawuono. Nyithindo manyo hinyore gite. Apar gariyo kende mobiro. Predek onge. To chando chunywa kuma predek gintie. Kechwa kia koda kendo odwoge hospital. Alfa chiel. Me adeg predek kendo mobiro. Nyithindo alfa chiel gi predek okobiro skul. Mano gimalit na kabisa. Kenda awacho sirikal okonywa. Kama andamano nitimbre kendo mondo miwa security. We want to make a follow-up, even if it means going to their homes, so that we establish where they are, what is their health condition. If they are at home just relaxing, probably in fear that it might recur, then we would establish. But if we find that their condition is not right, we shall make arrangements and have them be rechecked in a facility. Commissioner mar kit chwech maromre Njek okwedo tim mar nywako jopuonjre ng'anyo ka gidwaro mondo piny owacho kod kweth mar Azimio odonje winjruok mar nyayo kwe pacho ka. We want to condemn this in the hardest, strongest terms possible. And we are saying, Kenyans, please sit around the table and talk. Leave our children to be children and to get their right to education and protection. Nimeingilia kimombo, lakini Wakenya wanasikia. Hakuna haja ya kuja karibu na shule. Kwa nini hamwendi hata msituni? Kwa nini mkuje shule? Endeni huko barabarani, wacheni mashule. Penjo maduong' en to en ng'a mabiro deo ngima jopuonjre kendo keto negi arita makare e kinde ng'anyogo. Kapod wantiere weche go, riwruoge makedo ratiro mag oganda, jotend dinde kod oganda jo Kenya ogolo pachgi ewi ng'anyo manobagi e pacho ka koro gidwaro mondo jatend piny Kenya William Ruto obed gi twak gi jatend Azimio Raila Odinga. Kata kamano giseyo tulo mano moche kinde mag ng'anyogo mano kelo lal mar ngima kod kethruok mar mwandu ka koro gidwaro mondo oganda otim ng'anyo mar kwe kendo obila we tiyo gi teko mathoth e gayo jong'anyo. Lydia Okeyo nigi mathoth. Seche 24 bang' bombe buora riwore ng'anyo mano luongi gi kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance, oganda medo golo pachgi ewi ng'anyono mano kelo kethruok mar mwandu kod lal mar ngima. Jakom riwruog mine mar maendeleo ya wanawake Rehab Muya okotwa kikin piny owacho kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kaka yor chungo ng'anyo makoro luoro nitie ni biro dhi mbele pachoka. Tunakuomba kwa unyenyekevu mkubwa sana. I do as the leader of these women. We did it from 2018. Maneno ilipoanza in the last 5 years. And maendeleo is on record, I'm on record, sir. Calling on you to join with the former president. Ndio the country inji itulie. On behalf of the women of Kenya, sir, look for the former prime minister. It is not too late. Humility is going to help us. Tunakuomba baba, tunakuheshimu. You have done a lot for this nation. It is also not too late to say you can talk to the president. Mane endia albuche doho mar jo-Islam Sheikh Ahmed Kasim okwajo jatend piny Kenya William Ruto kod ogai mar riwruog Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Odinga mondo obed kod twak koywago lal mar mwandu kod tho mang'anyogo osekelo thurka. Tuna mahakama zetu, tuna bunge, tuna senate, lakini ikiwa hizi zote haziwezi kufanya kazi ya kuondosha matatizo haya, basi tunaona kama hatuna mustakabali mzuri sisi wa nchi yetu. Pia waweza kusaidia katika kuleta yani uwiano na nchi yetu irudi katika amani na tuendelee mbele. County Makajiado bidolo kwa kuya hinyate kinde ng'anyogo kakoro gidwaro mondo jotend siasa obed kod winjruok mondo miyo oganda jo Kenya kik med hinyore. Sisi ndio tunaumia sana kwa sababu kila wakati maandamano itakuwa Nairobi, sisi tuko karibu na Nairobi, watu wetu ndio wanaumia.
tunaomba viongozi wetu, wakati jambo hilo ambalo litatokea, kuwe na mazungumzo, ndio sisi wananchi tusiumie. Nchi yetu ya Kenya imejengwa kwa miaka mingi, tusikubali kuibomoa. Na kwa hivyo tunauliza stakeholders, wale ambao wanaweza kujiunga na sauti mashinani, tujenge nchi pamoja. Hiyo ndio furaha yetu. Jadolo makopere badema Eldoret Dominic Kimengich kwa siasa mondo miodogi la ruka kayoreso chenro maguchumi maturka. Zote tunajua kuna shida ya hali ya gharama ya maisha imeenda juu sana. Lakini kweli hata kuandamana itarudisha gharama ikuja chini. Kwa sababu wakati huu ni wakati ambapo sisi kama wana Kenya tunatakiwa tukae chini. Viongozi, rais, Raila wakae chini ili kama kweli tunapenda nchi yetu, wakae chini, wajadiliane na watafute njia ya kuweza kutengeneza uchumi wetu kama nchi. Jodolo e county makisi dwaro mondo jotend utelamo okaw thuolo mar kelo kwe kind jotend siasa mapachuka kaka yor kelo kwe kind oganda. Sisi kama kanisa, maoni yetu kabisa ni kwamba wakutane. Last time tuliongea, tukaona kulikuwa na mazungumzo mazuri, and this time hakuna njia nyingine. Namuomba Mheshimiwa Rais kwamba tunyenyekee tu, tuongee na kiongozi wa upinzani Mheshimiwa Raila Odinga. Na mwelekeo wa kanisa ni kwamba Raila asungumziwe na Ruto asungumziwe, ili tusione hii mambo ambayo inaendelea, kwa sababu mambo inaendelea, watu wanaendelea kukufa na vitu vya watu inaendelea kuharibika. Oganda jo Kenya bende pod medo yuak ewi pek mar ngima. Gima tek kabisa, sirkal oyud duokno bech gik moko piny, kech kata wayud mana siling 1,000 chalo mana siling 5. Koro wakwayo ni gine kaka ginyalo duokno nengo mafuta piny mondo ngima odhi malo, mondo ngima odok piny maber kaka owinjore. Iyudo ka sani koro chuno ni kata ko wanyuol wapuonjo ma nyithindo dhi mijengo nikech idhi puonjo nyithindo tich modhi tiyo onge. Polisi wetiyo gang'enge yor go raia. Wano kwa kinyo gin batno gibiro nyaka motiye magilawo wano gigotiye ga garaj. Gino nokomoro wa. Mabire seche ma piny owacho to pod oramo ni ng'anyo mag Azimio ok bi miyo gimbek chenro magi. Ka kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance to pod oramo ni ng'anyogo pod biro dhi mbele e pachoka. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Mahoji 12 nomonjie tulo manyoro muoch sondu e tong' mar kaunti ma Kisumu gi Kericho. Monjno noweyo ka ng'ato achiel owito ngimane ka ji mamoko yudo hinyruok mag lisasi, beti kod asere. Obila yango ni gidhi nyime kod nonro ka oganda bende ojiw ni oket tenge lwenyno masani buogo ngima jodak ma aluorano. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo ne otimo limbe kar thieth ma Nyabondo kendo loso gi moko kuom ji ma noyudo hinyruok e tulono. E kar yudo thieth ma St. Joseph Nyabondo mayudore e sub-county Manyakach e Kisumu County, waromo gi moko kuom jogo mane oyudo hinyruok kokalo kuom tulo mane omuoch odhiambo manyoro e tong' Kisumu kod Kericho kadhi nyime kod yudo thieth. Kane gitwa kod Ramogi TV kama e kaka gileronwa gino mane otimore e odhiambo manyoro no tok ng'anyo kendo kaka ne giyudo hinyruok makamago. Awinjo ka gimoro mula. Ka gima osemula tano ka ng'iyo. Koro ng'ato kara gichano kalo kuoma to go ng'ato. Kako goeno to beda na ng'iyo ng'ano ko ranyiso joka ni bana ng'ani lisase bo. Tamba kia ni karo kalo kuoma. Ema osiep na moro nyisa ni ng'ane tiende remo wuok. Koro ka ng'iyo no kari sasi na ambo kalo kuoma. Ya uchelo famia yumsali. To kitemo lawa tunatemo mayombo ke koro gibayo mshali ya beach then mara uchiel emano mako tienda korka cham ne mandamano no serumo ne en gimoro 6:30 godhiambo koro hali ne ji oseng'e ni mandamano onge. Apoka asero chuoya an owuon nang'e ni obaya gi kidi koro kamulo kang'iyo law tayudo ka reme mantie koro kamulo tayudo ka asere mochuoya nikech en gima nochuo modhi e chogo mano kanyal pudho koro kosechuoya mokwongo talwar piny to gichak ginuoya asera ariyo. Jopiny masondu bende yango ni koro gin kod luoro kaluore kod tulo makamano makoro omuoch kendo pod dhi nyime.
Kwayo magengo ne sirikal chalo kamae. Koro an ywak na en ni gibed piny kaka jomtelo mondo ging'ini to solution wuok komane, nikech en ma gimosiga bedo kadhi mbele but koro nonyonyore lela. Kwayo man godo ni jirendwa ma wan godo gi giket mana kwe wabed gi moro achiel. Koro kwayo ni ka sirikandewa leaders wa nyalo chung' kodwa mondo wang'e kaka iloso kweni nyalo bedo maber. County Commissioner ma Kericho, Michael Lesimam, oyango tulo makamano. Ka olero ni tulo no weyo, jago majegni 38 mane ochuogi asere e kore kowito ngimane. E kar yudo thieth masigo wet e County ma Kericho, kamane itemrese kama moko 4 to pod dhi nyime kod yudo thieth. We received one death at the end of the exercise and 4 injured. 1 was discharged, 3 critically injured. We are monitoring the situation today. We expect it will not be as bad as yesterday, but we will monitor the situation. Kalore kod lipot mar osiptal kod mar obila e yor andika, ji maheo 12 nomonji kendo noyudo hinyruok mopogore, ka ji 5 noyudo hinyruok mag adhonde magina, to ji modong' mamoko ne oyudo hinyruok mag adhonde asere kod mago jalo. Kuom jogo, moko noter e kuonde yudo thieth masigo wet e County ma Kericho, ka moko noter Paponditi kod St. Joseph Nyabondo e County ma Kisumu. Ji 12 mane oringo de osiptal ma Nyabondo pod dhi nyime kod yudo thieth kanyo. Ng'at achiel ne oringo de osiptal maduong' ma Jaramogi Oginga Odinga e boma ma Kisumu, ka bende ng'ama chielo to kuom hai marach ne chunye ochot e seche mane ochop kode kar yudo thieth. Kuom ji 10 mane odong' Nyabondo, ji 8 koro dhi maber, ka ji 2 to rito mondo timne gi bero. E ote mare, Gavana ma Kericho Eric Mutai oseyo tulono kendo siemo josiasa ma owacho ni opondo e ng'anyo mondo mi osia tulo kod athuye kin jodak Masondu. Ojiwo oganda modak e alworano mondo were gi tulo kendo oket kwe. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Erokamano Millicent, kaluwore kod lipodno, jagoro mogirore migawo mar arita Raymond Omolo osingo ni arita osejiwe alwora Masondu mar keto kwe bang' tulo makamano. Omolo wacho ni nonro dhi nyime maneno ni jogo machwalo tulo makamano kawnegi okang' kowacho ni tulo mathoro muoch Sondu ok otudore mana gi ng'anyo manyo bagi nyoro ni mar en gima oseneno kata e kinde mokadho. Now remember, the problem in Sondu is not a problem that has begun yesterday. It's a historical problem. And as a ministry, we are also calling on the leadership from both Kericho and Kisumu County that reason has to prevail, and we must be able to have an amicable way of settling disputes. There has been a meeting of all our security agencies, both in Kisumu County and Kericho County, the county security committees. They've had their meeting just to review what has transpired since yesterday. And they've already put in place a mechanism, not just for deterrence, but also a way of ensuring that this doesn't recur or doesn't get out of hand. Nyakoromogi dakika 32 toka sade kwa kawiyo mokwongo chenro mar OIMORE no kama ko muoronwa ote kanye mbui mar YouTube. Otieno Wilton wacho ni an Wilton Otieno kawuok Yugis Nyang'iela, jok manego ji gin polis ok gin raia, omiyo sirikal nyaka bed kod duoko kaluwore kod tho mar oganda. Mano Otieno Wilton. David Olula wacho ni an Dave kawuok Alego. Kogela wacho ni ng'anyo odhi mbele eka uchumi nyalo duogo piny. Waol Eli Rudho wacho ni an Eli kawuok Nairobi, ok amor gi timbe polis ma ok mi jopiny thuolo mar ng'anyo gi kwe. Josegi wacho ni Brian Otieno wacho ni Brian to koro oro ote makende ma bende ok wanyal yudo thuolo mar somo. Alfred Odong wacho ni Alfred kawuok Mabei, ok amor kod telo mar Ruto. Waol kendo nyaka koro odhi pacho. Nyakoromogi gi kanyo wakawiyo matin kik idhi mabor pod wan gi weche mathoth. Ni ka wambe wan taxpayers adieri, wambe wan jonyatik adieri,
wambo belongs to lower kuja dikiso na dieri to gikelwa pi mondo program odhi mbele. Jodak ma Kanyarwanda dwaro ni piny owacho ya uputh pur ma Lower Kuja irrigation scheme. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Inyalo goyo kwan kod omenda ma aching kata ma ikete baasha ka isiko itiyo kod omenda mohingo kaka onego itigo. Tema ne keto e baasha omenda ma idwaro tiyogo kama moko to ikung kata ikan. Akipole sana madam. Usijali. Wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Naangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie aje amumia. Niko na bima boda. Bima boda. Bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Bits zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial *487#, choose insurance. Alafu na select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata that party sticker yako instant. Kain gi okumba mar boda boda mari, kata kama sira ojuki, one kodi, kiki baji goi, bang masira. Yudo okumba mar bima boda, ne boda boda ni kawuono, e nengo moyweyo mar shillings 100 kende. D*487*4#, mondo mi yud bima boda. Jijenge na shilingi 1,500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. What would you do? You are insane. I'm somebody's husband. When your best friend she's here. becomes your worst nightmare? You can't want me. Of all the men, you chose mine. It's not what you're thinking right now. I can explain. Watch Just for Two to find out how much destruction one affair can cause. We married men, we've got more game. Visit viewsasa.com or dial *487*3#. Opake Yesu nyinga iluongo ni Christine Otieno. Ponono ni hero wer mar Yesu oloyo lweny. Bonye *812# *784#. To par niya, Ramogi TV en ot mar jower duto te. Erokamano nyakwar Ramogi kumedo kete Ramogi TV. Atamalo 56 mag jo Kenya wacho ni piny Kenya orie kamarach nyaka ne piny owacho ma Kenya Kwanza donje telo. Ma en kaluwore kod duoko mar nonro mogol kod kambi nonro mar Tifa. Tifa yango ni gima omiyo oganda mathoth koni piny Kenya dhi marach en pek mar ngima kata malo 76 mag jopiny koni ochumi ok dhi kod gima ber. George Bati miyo waler. Kakoro dhi dweche 10 nyaka ne piny owacho mar Kenya Kwanza donje telo. Duoko mar nonro mar Tifa ewi kaka tend Kenya Kwanza tayo piny nyaka ne gidonje telo. Nonro ma en mar ariyo ma kambi mar Tifa otimo higani ewi chal mar ngima oyango ni kwan joma wacho ni Kenya dhi marach omedore ga tamalo 8 kowuok atamalo 48 dwe mar adek higani nyaka atamalo 56 e dwe mar auchiel mar higani. Joma wacho ni Kenya ni opara maber olwar ga atamalo 12 kowuok atamalo 37 dwe mar adek nyaka atamalo 25 dwe mar auchiel higani. Atamalo 14 to koni ok gine lokruok moro amora mosebedo nyaka ne Kenya Kwanza donje telo. Nonrono bende oyango ni atamalo 10 mag joma koni piny dhi maber pako aguch hola mar Hustler Fund magikoni osekelo lokruok ahinya ne joma yuto gi ni piny. Kata malo 6 to koni gimor kod okang' mar piny owacho
mar chwalo mbolea ma nengone yot ne jopur. Atamalo 52 kata kamano opogore kod gi paro ka gikoni piny Kenya dhi marach kaluwore kod pek mar ngima kod nengo mwandu mamedo idho e pacho ka. Atamalo 7 to koni tend William Ruto serem chopo singo mane gimiyo oganda jo Kenya e kinde mag kampen motelo ne yiero mokalo. Nonro bende oyango ni atamalo 78 mag johera mag kweth maketo piny owacho tesre koni piny dhi marach. Kata kamano, atamalo 11 kuomgi to neno ni tend Kenya Kwanza dhach maber. E kind johera mag Kenya Kwanza, atamalo 43 koni sirikal dhi maber, kata atamalo 38 to koni kata obedo ni ne gihero William Ruto, gineno ka tende piny bago. Thoth joma sayo piny owacho, atamalo 79 ywak ne pek mar ngima, kama siro piny owacho atamalo 24 koni gin kod geno gi tend William Ruto. E wi migepe ma osenyiso tich makare, tifo yango ni jatend migawo mar arita Kithure Kindiki osenyiso chiama malo mar telo gatamalo 34, ilwe kod Ezekiel Machogu mar somo gatamalo 7, ka jatend migawo mar thieth Susan Nakumicha nitie thuolo mar 3 gatamalo 6. E kinde ni ma piny owacho medo singo lokruoge ma gichano kelo ne oganda ma Thurka, dwaro nitie mondo gikas mapiyo kenge mag fuong'o ngima mathoth jopiny ywak ni koro sani miyo gi kibaji. George Bati, Ramogi TV. Kawadhi Siaya, jalup gavana ma Siaya William Oduolo kwayo jodolo ma Siaya mondo mi obed jothek e kinde kod gavana mar kaunti no James Orengo. Oduol kawuono loso gi jopiny ma Siaya bang' duogo e apise nyaka nyocha rese gi od bura mar Senate. Oduol wacho ni en owuon oseyawo chunye mondo mi gitiek ywaruok e kindgi gi gavana Orengo. To an okabiro lweny, an akwayo gavana mara mahero James Orengo ni Senate nyojo osewacho ni mibadhi mana wacho kaka ne timre. Koro yie mondo wabed piny watini jopiny to nikech ne uyierowa mondo wakel pi, mondo nyithindo dhi osom, mondo weche yien mondo obedi osiptande, mine kod rowere mondo obed gi pesa ma ginyalo timo kod ohala mar abedo. Magi gik monego bed ni watimo. Ber koso rach? Kik waket Siaya kod lweny mang'eny. Nikech bende dweche 4 kasebedo ka gogo ka kikwalo tich okosebedo ka dhi maber. Koro gimonego bed ni watimo sani en ni waneno ni waloko Siaya nadi. Wadhi e kaunti ma Kilifi kama ringre mamoko 12 kawuono gole liete Mashaka Ola kama menyo osebedo ka dhi nyime. Jotim menyo Mashaka Ola yango ni ne gigolo ringre 12 kendo chwalo kwan ringre duto mosegol nyaka 384 ka nyaka sani ji marombo 95 oseresi e bunge go Mashaka Ola ka ji mosemaki nyaka sani gin 37. Nyaka tinende ni ringre 253 osetimne gi bero kod nonro. Ler ma kama ogol kod komishona mar gwenge mag Nam Chumbi Roda Onyancha. Wadi e kaunti ma Migori kama jodak e gwenge mag Kanyarwanda e kaunti ma Migori dwaro mondo bad migawo mochung' ne chendo mag kuoyo pi e puothe oyaw negi kar pur malowa kuja irrigation scheme mondo ochopi e gwengego. Ne gichopo e apis bad migawo no kendo pedho ywak gi. Jafwambo marwa George Juma miyo walerno. Kaluwore kod chendono mar piny owacho ka okalo kuom duolno mar National Irrigation Authority, pur e lowa kuja irrigation scheme e sapono manyatike magedo mare ne ochakre higa mar 2011 kod omenda maromo bilion 4 onego time puothe malach gi romo ekas 19,000. Lope gi yudore e gwego mag Okenge, Kimai, Kakelo Kakoth, Kabuto, Obware, Magungu, Sagama, Oguta, kaachiel kod Kanyarwanda. Kata kamano, nyaka sani chendo mar pur okosechopo e gwenge mathoth ma oting'o Kanyarwanda. Kwa serikal ni ka wambe wan taxpayers adieri, wambe wan jonyatike adieri, wambe wa belongs to lower kuja irrigation adieri, to gikelwa pi mondo program odhi mbele. No se chulji jomoko matise mane pok ochul. To wang'eyo ni ber mwadhi yudo e pigni duong'lo pesa ma pok ochulwa.
kumose time mwasene en sagamaka to beni tie nikech jogo nongo nuengo nigi yuto kagi kayo chele to giyudango giro pesa. Bang' rito pi mondo koro gichak pur kuom higni maromo 11 maonge duoko, jodak e gwego mag Kanyarwanda ne okawo patik mar to ywak margi e apisno ma National Irrigation Authority. Wate mondo mi obi onyiswa duoko e ofis ka mondo nyiswa ne wan kaka Makalda Kanyarwanda Block 7 ibiro chak tich karwa karango to wabiro yudo pigno karango. Mane kwayo ma wan go. Weche mar pi bunyigo kelwa ne osebedo muda. Sani koro higa 10. Kano chak project to no chak ka ji te ne together. No kwang'eyo nitie boro space mo madhi dong' chien. Gibiro ka gibiro dwaro yore ma ginyalo konyorego mag pur. DRE scheme ose nochaki higa 10 chien to pok giyudo konyruok e yore mag pi. Wabiro temo mondo mi water pi mondo chope block 7 and 8. Jopur giwacho ni yande giseketo gigo duto madwarore mar pur ka pi kende ema girito. Kane wachiw lopewa wasebedo gi ikruok ya kutosa, waseng'eyo ni mbego mage monego bed ni wapuro. Lope ne wasechiwo kendo nosekata chudi ma serikal onge gi gopwa, wambe waonge gi gopgi mar lo, piem warito mondo mwachak pur. Manager mar kar purno malo Akuja Irrigation Scheme Isaac Munga wacho ni piny owacho nitiere kod chenro makare mar neno ni kuonde ma pok ochak pur duto koro pi ochopo e kinde machiegni. Chenro mag pur osebudho kaluwore gi nok mar pesa nikech project ni en project mane bedo funded gi pesa mar sirkal mar Kenya, and pesa mar sirkal mar Kenya kaka wang'eyo ok wasebedo gi pesa moromo, but wan kata this financial year wan gi allocation mar dhi mbele kod gedo. Nyaka sani mana maromo ekas 4,500 mag puothe ema osechak puro e lo Akuja Irrigation Scheme, ka bende pur mar ochele ema dhi nyime e thoth kuondegi. George Juma, Ramogi TV, Migori. Erokamano Juma. Jagoro mogirore migawo mar gedo mag udi Charles Hinga osingoni chenro mar gedo mar udi ma piny owacho obiro loyo dwaro ma jopiny nigo. Hinga molos romo mobagi ne Vasha malalo kewi gedo mar udi owacho ni lek mar piny owacho en neno ni nengo udi obedo manyangafu ne jopiny. Romono en mar lalruok ewi kaka inyalo ketie tim chenro mar gedo udi mar kendo ni oganda otiyo gi omenda manok e bedo gi udi e bwo chenro no. Just to finish and people to move in and to take care of them very we really need to think about, because this is design works where we have our reach out to contractors who are registered with MCA, them on the same. Then we also have induction programs training. They provide. We actually want to cost this thing publicly. And the cost that we are going to, publicly, we are going to publish it and then we are going to review it 1 year from now. We want to be an open book, okay? This is the cost, okay? If anything changes because materials have increased, we have what we call an index, a building index. The prices of commodities that we're using, like cement, goes lower, or the taxes should be reduced, or other incentives that can help reduce the cost of construction. Nitaanzia wapi, nitamalizia wapi? Tafadhali mukae muelewane ndio tukae na amani. Johala majua kali pod kwano lal bang' machwango kuonde ohala. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Machiegni mesanga mar weche mag ohala ka jo ohala ma jua kali e kaunti ma Kisumu kwano lal mar omenda ma kwan ne pok oyangore bang' machwango mwandugi e kinde ng'anyo manyoro. Dukni kod nyamburko ma kwan gi okala par kod mwandu mathoth nomako mach kendo wang' molokre miru e kinde ma jopiny ne rakore gi obila e kinde ng'anyo kendo weyogi gilal ka koro giseo obila kuom tiyo gi teko mathoth e kinde mag ng'anyo.
Obila dwaro ni jotend siasa oti kodgi machiegni mondo giyud yo ma ginyalo geng'ogo rakruok e kind obila kod jopiny e kinde mobag ng'anyo. Pesa hasara nimepata hapa, gari moja kama ile Toyota ni gari ya milioni 3 na ni magari 7. Magari 7, gari moja ni 3.5. Nyumba imeungua, masini ya rangi 5 imeungua, ya paving imeungua, ya welding imeungua. Nimepoteza a lot of million. Ruto, tafadhali kaa chini na Raila Odinga. Sasa hasara kama hii singepata, lakini nimepata na mimi sijui nitaanzia wapi, nitamalizia wapi. Tafadhali mkae muelewane, ndio tukae na amani. Hata njaa ikiwa iko njaa iwezi tozana na hii magari hii imeungua yote. Tear gas ko dir to biro land somewhere to muoko manigi plastic to muoko mach. Harakati ma majni osemuoko jawaka temo mondo osim majni. Police bende the same gi tear gas gango. Koro emomiyo gini nyawang to this extent. And I wonder, these police officers are trained. So ginge maber ni this Juakali sector kama oil nitie, petrol nitiere. So why should they throw tear gas to land kama oil gi fuels nitiere? Wan kaka jo Kenya wawacho ni kata luong mana ng'anyo samwa wuoyene. Shughuli ni wawe matin, wadhi ng'anyo to waduogo. Nikech bei mar maisha pok odok piny. Kaka wachiemo gi kaka wadak ka to pod medo mana kethore. Kamano. Wayien wabro rito kwe to kik jogi mithuolo mondo bed ni keto wagi lweny. Koro akwayo jotendwa mag josiasa mondo konywa mondo wakony jo Kisumu. Jalup jatend Kenya Rigathi Gachagua osingo ni piny owacho keto maine bero ngima jopith jamni alwora ma nyandwat mar Kenya. Gachagua wacho ni piny owacho ni kod chenro mar keto kuma motegno ne jopithgo kendo neno ni pith margi okelo negi ohala. Kolosi gwenge mag Laikipia, Gachagua bende wacho ni arita omed jiwo mar konyo jopith rito jambgi kik kwal gi jo maundu ma gin jokuoge mag jamni. To you and then you hand it over to the chair. Kesho ya Kenya iko katika hizi area hasa, kwa sababu ndio nafasi kubwa sana na iko na rotuba nzuri. Shida ni maji, na kwa hivyo katika ile mpango wa PPP ya kutafuta wekezaji walete nauli hapa Kenya, tuweze kuweka mabawa ya kutosha na boreholes ya kuleta maji katika zile sehemu za ukame katika Jamhuri ya Kenya, ndio tuongeze mazao yetu. Jopith rech e kaunti ma Siaya yudo sir ma chiemb rech maromo tan 74.9 mimiyo rech mipidho sera manyasani motisini fish cages makoro biro konyo e bero pur mar rech e kaunti no. Ma bang' jatend migawo mar pur e kaunti ma Siaya Sylvester Kokoth keto ayanga chenro mar chiwo chiemogo e kaunti no. Chenro no kelo kanyakla jopith mag rech e cages e kaunti no kamoriwo jopith e puodho ma Victory Farms duto manonyiso ni gikore tiyo kanyakla gi tend kaunti ma Siaya kabende gikwayo tend kaunti mondo med chiwo sir makamano mondo med ywayo jopith rech e kaunti no. Chenro no gato ywayo jopur rech kaka yor yaro chich rech e kaunti no kod kauntis mamoko. We are here today because we came with the fingerlings that we wanted to donate to Siaya County. So it's an initiative that we've been doing to other neighboring counties in Homa Bay, like Migori, Kisumu. We've done this before. So today we also felt that we needed to bring other fingerlings to farmers in Siaya County. Yeah, so I believe that this is just a start to partnership with Siaya County. We hope there is more to this. This is not the end. Kawuono ne wachiwo nyithind rech ma idhi pidh ma omiwa kowuok kuom partner marwa ma iluongo ni Victory Farms ma is based in Homa Bay, to ma bende wawuoyogo nyo waseromo kod directors maggi
tich ariyo mar jumani mondo wanen partnership ma wan go kod Victory Farms no odhi mbele kendo gimedo investments magi e county wa. Kami mar View Travel kanyakla gi Journey to Africa kod Lady T orwako jolimbe makwan goyo 20 e alwora makadho wadh nam chumbi. Welo go dhineno kaka le mag bunge mar Masai Mara kind piny Kenya kod Tanzania kaka gidar ka bende gibiro limo kuonde mamoko. Welo bende biro konyo e tayo chenro mag konyo rowere makie e alwora ma Kibra kod oganda mamoko mantie Masai Mara. Meneja ma View Travel Lemi Mataiwo koni limbe oseduogo e wang'e kata bed ni midhiero mar corona noroche. Nomedo koni View Travel jiwo limbe mag pinje mamoko. To be here to receive our guests coming from the US. This is part of the group that we are having every month, and it's really refreshing to see that we are back to business. The tourism is flourishing. We thank the international tourists who are coming in because this is the best time that they are going to be going to Mara to see the migration. They are going to the coast to enjoy the sunny beaches of Mombasa, and we are encouraging more and more of these people when they come and enjoy the country, help where they can, and all of us have a sustainable tourism. Y'all need to contact View Travel. Y'all need to contact Journey to Africa with Lady T. I'm excited about this partnership that I have with View Travel and Journey to Africa with Lady T because our mission is to get more people to Kenya, more people to experience the beauty of Kenya. Club Magor Mayacha no nyiewo jotugo abich. Username Investments presents the domain Kisumu along Kisumu Mambo Leo Miwani Tamak Road, starting from 399,000. SMS the word dollar to 20321 or call 0725 000 222. Jatelo mano biro ka inyoro odwari warus kodi. Hera mutwere kidi Lwanda omuoche kindo osiepe ariyo. Jitengi neno no kende ok nyal romo wange gi nyaka Miriambo thinyore lela kendo kelo mirima kod lit. Anang'ini do ng'at maber kaka Bende anyuola kod osiepe nyalo donjo e kindo osiepe ariyogi. Bedi eno kohera kata matin. Inyalo chopo kanya gi jal ma ihero kiling'ling'. Ne Suresh ni oko ibende biwadhi ng'at mabokendo pragia ng'ano nigi hawi. Kikiwe ma ok ineno sigana mar hera motwere mar kumkum bagia. Ok anyalo yudo yo manyalo wacho nigo ni aheri. Yud chenro mar kumkum bagia gi dholuo sani koro e View sasa. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Is bad breath getting in your way? Freshmed mouthwash is formulated with fluoride and essential oils designed to fight bacteria that causes bad breath and tooth decay, working to give you a stronger enamel, fresher breath, and healthier gums. For better oral hygiene, try Freshmed today. Available in ice mint and spearmint flavors in all outlets near you. From Tropical Brands. Machiegni mesa matuke tim mar Kenya mar okapu ma joma chuo Morans otengo ke pim mag FIBA madhi nyime boma mar Luanda, Morocco. Moran ne olo kod Morocco 46 kuom 55 e kidieny mar quarters e tugo motugo odiechieng' ma kawuono. Morans nochako tugo marach ka ilewogi e quarters ariyo mokwongo 10-17, 10-2-10-17 ka gidhi half ka gin 22-34 bang' yweyo ne giduogo ka gitegno kendo loyo quarter final mar 3-15 kata kamano Morocco ne loyo quarter final mar 4-2 kendo tugo no rumo points 55 kuom 46.
Jang'wech Eliud Kipchoge oyango biro piem e ng'we kinda ma Berlin e dwe mar 9 higani. Ng'wego ibiro ringo tarik 24 wach moyang kod tim mare. Kipchoge geto ndiko historia kaka jang'wech moloyo ng'wego nyadi bich ka sani en kod loch nyadi ng'wen maromre kod ja Ethiopia Haile Gebrselassie. Kipchoge noketo rekod Berlin higa mar 2018, 2022 kane oloyo ng'wego higa mar 2015 kod 2017. Timba dhula magoro mayodonjo e chiro kendo loso kod jotugo 5 mageto ng'iewo mondo mi otugnegi. Meneja mar tim no Victor Nyaoro yango nigi network kod jotugo go mano kwa kod kocha manyien magibiro yango machiegni ni. Gor Mahia jotugo e timbe moriwo koda Kanzo ya FC Kagori ni biro weyo thuolo moko kuom jotugo mage kendo jazo fuok ma odong'. Nyakoro mga jong'wan mkele giko mar weche mano ikoni mag OIMORE mana weche moko mag tuke madonjo gi lap seche gi tim mar Arsenal ne tugo friendly kod tim mar Nambag gi wuok gol 1-1. Bende wantiere kod weche mochopo e lak seche gi mag Harambee Stars tim mar Kenya